face. Anyo ban. Agwa moke turute wikoke. Ukone oko. Wangnete mwonyo ngete. Tafadhali, hebu toka nje kidogo. Uogi oko. Kaloko. Kaloko. Adi negi kaloko. Ibiro tima ngo. Ibiro konya ngo. Ango ibiro konya. Abiro konyera ichoka. Unung'enu joma jirenu chaya ga apenji. Ikwayo ng'a, ipenjo ng'a choki biro, ipenjo ng'a ng'ami penjo. Na onge adhi kanye. Dongo kayudi edalane ni kocha. Ing'eni une masebedo ka somo kendo une masebedo ka pimo. Usebedo kudwanyuru na e choo, gi dwanyruok utimuru e choo ka timbe moko maricho ma ok adwar. Ng'ama wacho mano? Ikonya ng'o? Nikonya kunyo choni. Nikonya kunyo choni. Ma pono bok mibiro yweri ga chona. Ng'ama wacho mago? Magi timbe magi mutimuru goyi. Ok ong'eny ahinya. Nyoro mana biro toko mach odi dong ni riemba. No kariembi, ana weni nyithindo moko matugo ga oko piny. Dhi los gi ban. Kal dhi kony li ban. Dhi kony. Walo koda kom. Oke turute wikoke. Baba. Ongwa soruto mwasa mwasa. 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 No, wuogoko. Wuogoko. Ibiro kanye? Abiro konyora jaga. Ibiro konyori machoni, biro donja no. Ana biro kwecho. Ing'eni unu joma jirani koka kwero chiegi ka sani. Mase law chiegi modonjo gi losore i bando kucho. Ani amani chande. Imbi chibiro ira ka ni chandi, mana de machandi. Ok idhi kuny piny losrie. Omera, ing'eni nyaka nyocha lemni mana bubo kudo tiendi. Ichaya sigesi gi nungo modhero machalo nunga welo. Konto ni konya. Dhi many kume biele. Konto ni konya.